madwarore. Mwalimu Mang'uro. Joyce, inyalo buok ka wacho ni schools ma nigi tabu kabisa gin boys schools. Nikech mokwongo boys schools iyudo ka jok miluongo ni nurses gi ok yudre schools mang'eny. Kaeto iyudo ka staff ikawo japuonj moro achiel ni in charge mar welfare mar nyithindo. Ka nyathi tuo to nyathi report iri, to giminyalo miyo nyathi mokwongo gin ma yedhe moko mag pain killers gi, nikech ok inyal dispense yedhe moko ma ok ing'eyo maler ahinya kaka gitiyo. At least Panadol inyalo wacho ni ing'eyo kaka Panadol tieko rem. To bende adwa nyisi ni schools mang'eny bende mantie machiegni gi hospitals, nyathi dhi ni en odwa rusa, nodwa dhi osiptal notuo nikech samoro yath onge skul, japuonj mobedo assigned ni miyo nyithindo yath, nyithindo matuo bende onge. Koro nyathi obiro ni en odwaro permission, odwa dhi osiptal. Japuonj ko ni iluoro ok idwar classes, dog e class, to kare nyathi tuo. Koro next time ka nyathi chako duogo, kata imiyo nyathi moruso dhi osiptal, koduogo after 3 days odwa nodogi, japuonj ko ni ma you are lazy. Koro most schools lack gimiluongo ni capability mondo gi address tuoche mag nyithindo, nikech most times en ni nyathi ok dwa bedo e class. An mano e gima ng'e ni chendo kabisa kabisa. To gima ng'e ni onego bed ni timore kendo en ni schools ma tindo tindo ma wawach ni day schools mantiere iluongo ni district schools. District schools, Joyce, these are schools ma gin gima timore kodgi en ni ka nyathi tuo tikone ni dhi dala, ka chiemo e chango tiduogo e skul. To samiwe en odhi dala ni, osewuotho kuom japuonj several times mondo mi erus odhi e osiptal, to japuonj feel mani nyathi ni en ochendo. Omiyo tabu gi gin gimako skunde te, lakini schools ma safa kabisa gin mane waluongo chon ni district schools, ma sani iluongo ni C4 schools. Gin gi tabu kabisa weche mag thieth mag nyithindo me skul. To Mwalimu Mang'uro, iparo ni ang'o mowinjo bed ni timo mar mondo mi skundego ma sani koro iluongo ni gin C4 schools, mathothne wang'e ni gin skundego mago mag day schools ma japuonjre dhi e skul to duogo pacho. Ang'o mowinjo bed ni timo mar mondo mi kata ka nyathi obedo matuo e skunde ma kamago, to nyathi ma kama oneni nyalo yudo kony mapiyo piyo mar mondo mi ores ngimane, kata obedo ni entiere e skul kacha, kata obedo ni en day school kata district school mana kaka iwacho ni niluongo gi kamano e kinde machon. Mwalimu Mang'uro. Giminyalo tim, Joyce, en ni nyathi kobiro e skul to wacho notuo. Nyithindo masani kata del masani ok en del machalo machon kaka Akilo Misori wacho ni en ok obed matuo. Kata an bende pok adendi osiptal natuo nyaka retire. To koro gima timore ni sani kaka ji lifestyle masani ok inyal ng'e ng'ama tuo gi ng'ama ok tuo kok in daktari. Inyalo neno ng'ato sani kiwinjo notho. Omiyo ka nyathi obiro iri japuonj ni odwa dhi osiptal kata ni otuo, nikech most cases remedy onge schools mag tuoche nyithindo. Mi nyathi ruso dhi dala. Kosedhi dala to kosethiedhe to min gi oduok kata wuon gi oduok e skul ka gise yudo advice mowuok kuom daktari. Kok kamano to nyithindo biro tho e lweto mang'eny kabisa, nikech lifestyle diseases sani ng'eny kendo mako nyithindo at a very early stage. To Mwalimu, mondo japuonj wuoge weche mang'eny ma nyathi otho e lwete, nyathi otho. Yes, Joyce. To Mwalimu, e kinde ma iwacho kanyo ni owinjo bed ni miyo nyithindo thuolo mar mondo mi odhi dala. Nyathini kimiye thuolo mar mondo mi odhi dala ka owacho notuo, owinjo bed ni miye thuolo odhi dala en kende, koso owinjo bed ni gocho ne janyuol mar mondo mi janyuol obi okawe mondo kar dhi dala to gikwong girawe osiptal mondi othiedhe eka koro gichop pacho, eka koro ng'iyane ni to koro tuo matuoe ni onyalo kawo seche moko yedhe ma owinjo bed ni omuonyo kuom kinde machalo nade. Nyathini weye mondo dhi dala kende, kose janyuol igocho ne sechego ni bi kaw nyathini otieno tuo e skul kae mar mondo mi itere od thieth. Mwalimu Mang'uro. Joy, inyalo bedo surprised
jonyuol mang'eny kigone simu ni nyathi tuo to gimokwongo penje ni to onyalo wuotho. Kikone ni onyalo wuotho tokoni weya weyo bi. Jonyuol bende ne gitamu kabisa weya weyo bi mondo atere e osiptal. To samoro janyuol wuode manyanyisi ni nyathino wuondre wuonda nyathino bede skul nikech ken bende okia. Koro en gima tek ma most cases janyuol ok yie biro miya unless ikone ni ok onyal wuotho eka janyuol nyalo wuoth biro ni biro ome kata eka onyalo wacho ni mondo otere dala to most cases ng'ama nya tere dala en mana japuonj. To ing'eni day schools gi most of them nyithindo a machiegni koro obiro mana dhi adhiya to ka en mabor to janyuol nyalo mana biro ka en ng'ama ohewore